Kamara wa maintiere nyakora mogero kini machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kama ikonu weche mopogore matimore pacho kaka achiel koda piny libamba ma Tanzania. Mokwongo thuond weche. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? We are not a government party. We are an opposition party. Duond buch ODM otigi sirikal koso chung kar kende yiero mabiro. Mane wach maduong' mowuok e romo ma kawuono e sama kweth ariyo bedo gi paro mopogore wi chung mar duond burano. We have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul. Duol mochung ne yiero e pacho ka IEBC koro luongo jochung duto ma Kasipul mondo chopi apis gi wuok tich juma manyien oduok penje wi tule sub county no manoweyo ka ji ariyo wito ngimagi. Hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa. Jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan okwayo mondo ng'won rowere manodonjo gi ketho mar dwaro loko tend piny ataro mar chik. Machini yakora mogitudi kodwa na bwa marote machuoke na ria dek au chiel na nono kao kama na wedera chiel ka chiel mbui magoganda yudwe mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yudwa kanye mbui mar X, mbui mar Instagram ka chiel koda mbui no mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni duol mochung ne yiero IEBC ochiko jochung duto e kar chung'od bura ma Kasipul mondo chope nyimgi chieng' wuok tich juma manyien maduoko penje wi lweny manyocha weyo ji ariyo kowito ngimagi juma mokalo. Jakom mar IEBC Erastus Thakon owacho ni IEBC ne osechuogo waput moyiedhi matimo nonro ewi tulo kod lweny ma kamago motelo ne kawo okang' mager ne joma ibiro yud gi ketho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Kristoino leronwa, moko kuom jochung' ma Kasipul kidek golo ng'wech ma kamano ka oyud gi kod ketho. E ranyisi mar achiel ni amoloko, IEBC kod kidienje mag arita obiro kanyakla kendo singo mar thinyo jochung' duto ma Kasipul ma ibiro yudo kod ketho mar nyayo tulo kod lweny e kinde campaigns. E log tich maduong' mar IEBC ma Anniversary Towers, jakom IEBC Erastus Thakon oyango ni gisebedo ka giluwo mos tulo kod lweny mosebedo ka dhi nyime Kasipul kendo singo ne jochung' mosebedo ka chano tulo makamago igidhi moto e badgi. I would like to condemn all acts of lawlessness and violence across all the areas where we are having elections, particularly in Kasipul. And I would urge all those participating to refrain from any acts that will undermine the integrity and the credibility of our electoral process. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So, any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bahrain included and many others, the National Police Service will not allow. Kalore gi mago, IEBC ogolo chik ne jochung' duto ma Kasipul mondo chop e nyimgi chieng' wuok tich juma manyien mar duoko penjo ewi tulogo. We dispatched our investigations team to the ground. They have concluded their investigations or the assessment of the situation, so to speak, and we have that report. And what we are doing as a commission, and again guided by the laws of Kenya, we have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul and anybody who has information on what happened in Kasipul. They will conduct the hearing. Korka kore, ogai maro bila Douglas Kanja, ogolo siem na josiasa ma Kasipul, mane ochano tulo makamago, igidhi romo kod Makolwer. And we are going to do our work
as guided by the Constitution. Right now, in Kaspur, we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us, they come forward to the police. Because our teams are out there, and we must get them. Ethekon bende olero ni IBC osetimo ikrok duto motelo ne yiero madundo makamago maidhi bago tarik 27 dwe mar 11 higani. The Commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair and credible by-election. IBC chano tiyo kod yiero madundo makamago etimo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro. En thuolo mar ang'ichwelo ne ikrok ne yiero madundo madhi timore tarik 27 dwe mar 11 higani e kinde ma IBC ogolo siem mager kapino ne jochung' ma ibiro yudo kod ketho madhi ataro kod chike matayo yiero pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Anniversary Towers, Nairobi. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto gi jalupne Kithure Kindiki, jatend migao Alfred Mutua kaachiel gi jotelo mamoko ne ojiwo jodak ma kaunti ma Machakos mondo orwak dongruoge ma piny owacho timo kaka yo thegruok gi siasa mag pogo oganda. Ripota marwa Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Dr. William Samoei Ruto! Haya! Magi weche mane owuok e kinde limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Machakos, kama ne otimo e limbe mar sidho gedo mar wang' apaya ma Kagundo nyaka Mwala, Kivandini nyaka Miseleni, kaachiel gi rango chenro mar gero chiro manyasani ma Mutituni. Karibu Your Excellency, Mutituni Market. Jatend piny ne okwayo achiel mar oganda kaka yor nyoyo dongruok kogolo siem e wi siasa mag pogo wi oganda jo Kenya. Wako kwa one term, sijui Kasongo, sijui Masigo, hawajui mpango ya barabara iko wapi. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ati wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA. Na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine, they have no other agenda. Bwana, Wakenya wako na akili. Lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hao wananchi ni kazi gani utawafanyia. One time Kasongo must go, haitoshi. Wale majamaa musiwajali, hawa nitawasot asubuhi na mapema. Jalup jatend piny Kithure Kindiki korka kore ne otelo weche kwe kod pok maromre kaka yoriwo wi oganda e counties 47 duto mapachoka. Kuna watu walikuwa wameanza siasa mbaya hapa nchini Kenya ya kujaribu kutenganisha Wakenya kwa minajili ya kikabila na minajili ya misingi mbalimbali. Na nchi yetu ni nchi moja, na serikali ni moja, taifa letu ni moja. Tunahitaji kila sehemu ya Kenya, kaunti zetu zote 47 sipate maendeleo sawa sawa. Jatend migao Alfred Mutua bende ne okwayo oganda mondo kik yie siasa maragoko, ka kuom mano okwayo mondo jo Kenya oket maino margi e weche mag dongruok. Tumedanganywa na mpango wa kuambiwa tungoje. Mpango unaitwa Political Poverty Strategy. Sisi tumechanuka macho. Tunasema ya kwamba freedom is coming to Ukambani. This is the time for liberation. Hii strategy yao ya colonization of the mind hatutaki. Watu wanataka maendeleo. Because you can fool some people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Jotelo mawuok e alwora ma Machakos bende ne osingo dhi nyime gi siro chenro mag piny owacho kendo kwedo siasa mag pogo oganda mathiro dongruok. Zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, hiyo haijafanyika. Wewe ndio umeleta uhuru wa pili kwa watu wa hapa Kangundo kuwaletea barabara zao. Ameleta uhuru wa pili, hajaleta uhuru wa pili. Wale wanasema Rais William Ruto ameleta uhuru wa pili hapa Kangundo. Nimeangalia huko hawana agenda. Nimeangalia huko hata hawana kitu ya kusema. Mambo ni matatu tu. Kasongo, one term, na mimi nikasema mimi siwezi fuata watu ambao hawana akili. Ama namna gani? Arabe! Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako. Na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na mheshimiwa Fabian. Tukamuuliza mambo ya hii barabara
At least atusaidie hata kuzungumza na wewe. Unajua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares. Shares yenu ni kidogo. This road means a lot to all of us, and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Dr. William Samoei Ruto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawadhi e piny Dibamba ma Tanzania ni jatend pinyno Mama Samia Suluhu Hassan ogolo chik mondo tend arita mar pinyno owe thuolo rowere manodonjogi kod ketho mar temo loko loch. Ataro mar chik kod ni thoth rowere ne olore kendo ne ok ong'eyo gima gitimo. Suluhu manoloso kinde yawo ayanga od bura mar 13 tok yiero mare bende olero ni aput makende osechuo gi manono gima ne nyalo kelo tulo manomuoche kinde yiero mar pinyno. E twak mokwongo ma jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan manotimre kinde yawo ayanga od bura mar 13 kawuono. Na naomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuombea wenzetu. Twak matimore kinde ma piny ngima wegegi duto manyo pinyno kitemo non nek mar rowere manotimre pinyno e kinde yiero maduong' e lwet apisas mag arita. Waheshimiwa tukae, tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani. Amen. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan otimo mose wi tulo manomuoche pinyno e kinde yiero kolero ni aput makende osechuogi manono matut gimanokelo ywaruok makamano. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani Inquiry Commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani. Suluhu masani moko mjokendera ticho ganda sayo kumrojora ticho ganda kendo nego rowere mathoth e kinde yierono lero ni mwandu mathoth no kethre thuolo no kwa rowere mondo hore. Vijana wa taifa hili la Tanzania, niseme kuwa nchi hii imejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Sisi wazazi wenu tungeshawishika kufanya mlioyafanya wakati huu, nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo. Kamano bende jatend pinyno koro dwaro mondo tend arita ma pinyno ong'wone moko kuom rowere manodonjogi kod ketho mar dwaro loko tend pinyno ataro mar chik. Unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie. Utieko kuom puojo piny manoyiero jotelo duto e pinyno kosingo loko katiba mar pinyno kaka achiel kuom yore mag tiyo matek ne piny Tanzania. Imeahidi kuanza kulifanyia kazi suala la mabadiliko ya katiba ndani ya siku 100 za muhula wa pili wa awamu ya 6 kwa kuanza na tume. Tutaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha tunatatua changamoto za muungano kila zinapojitokeza. Magi timore kinde ma jokendera ticho ganda e piny Tanzania pango ng'anyo mar tipo tarik 9 dwe mar 12 higani ewi tulo manomuoch kinde yiero odiochieng' ma bende piny Tanzania hingo e yudo loch margi kowuok e lwet jowagunda. Kopogore gi mago en telo mar ariyo ma tiego rowere ne chenro mar nyota ochakore kawuono e counties marom 25 tok ne yange juma mokalo kama nochagi rowere ma imbo mar Kenya nyasi manotimie county ma Kakamega. Rowere go koro dhi yudo tielo mar ariyo mar omenda mar timo ohala. Chenro ni ng'iyo mar tiego kendo jiwo rowere marom 100,000 pacho ka. Purity Ruhama nigi mathoth. Ma Kakamega tich abich mokalo maromo rowere 12,155 oseyudo kanyakla omenda maromo $303,000. Nege yudo ng'ato ka ng'ato shillings 22,000 ka shillings 3,000 ne oketi aguchgi mar kungo mar nyota pochi la biashara.
Ma en atamalo 30 ming'ado mar kungo kuom kinde, ka atamalo 70 modong' en mar timo chenro mag ohala. Rowere mawuok Imbo mar Kenya mane oseyudo omenda ni koro dhi bedo gi tiegruok machielo mar dweche 2 mitayo kod jolony e weche ohala. Mae ibiro lu kod tiegruok mar ndalo 3 matudogi kod paw ohala. Tok tieko tiegruok ni, rowerego koro biro yudo omenda ma odong' mar ohandgi kendo yudo sir kuom dweche 2. Chenro mar Nyota ng'iyo mar jiwo ngima rowere maloyo 100,000 pacho kae, ngima e wards duto 1,450. Ka rowere maromo 70 igeto e ward ka ward. Kamano bende, joma ne lweny odaro e thuchegi mojot Kakuma kod Dadaab bende ok owe chien, ka igeto ji 5,000 kuomgi kod 5,000 ne joma odak e alworago. Ka chenro ni dhi mbele, tiegruok e counties mamoko 25 ochakore kawuono, kamoting'o Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Kericho, Bomet, West Pokot e kind mamoko. Tiegruok ni mar ndalo 3 dhi geto rowere 63,213 ka tiegruok ibiro tim e sub-county mane giketo e kinde ndikruok. Tiegruok gi ibiro tim e centers 222 ka counties moko kaluwore kod lachgi biro bedo kod kar tiegruok maloyo 1. Rowere ibiro dwar omany kar tiegruok man machiegni kodgi ne kuonde tiegruok makamagi. Tiegruok e counties modong' 18 biro timore e giko juma manyien. Gin kaka Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Mandera e kind mamoko. Purity Ruhama, Ramogi TV. Irokamanya Purity wadhi nyime kama migao mar thieth chano mar duoko kwan mar nyithindo minyuolo to wito ngimagi yare 21 e nyithindo 1,000 minyuolo nyaka mana 12 kochopo higa mar 2030. E twak mondo bagi kod riwruok moko mar piny owacho mar Santie kaachiel gi migao mar thieth oyangore ni atamalo 66 mag nyithindo ma wito ngimagi gin ma onyuol to tho kapok odok pacho ka atamalo 51 to gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kaka Judith Omondi lero, nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo e motelo e kwan mar nyithindo ma wito ngimagi e pacho ka. William Okumu, ojana matin masani koro en wuon nyathi mane onyuol kapok ndalone oromo. Ripot mar jaode yudo nyathi okoni ne obwoge kaluwore ni en ne oparo ni miyo ka miyo nyuol mana ka osetieko dweche 9. Kama ne obwoge mokalo to en ni nyathine koro ne biro tieko kata mana dweche mamoko 3 e od thieth nyaka omed kilo madwarore. Mimi nilikuwa najua mtoi anazaliwa akiwa na 9 months. So pia mimi nikasema najua 3 days ama 2 days naweza endea mtoi. But call yenye nilipata nilishtuka sana akiniambia naweza maliza hata 3 months. So si nikamuliza why? Akaniambia mtoi amezaliwa na 900 grams. Na inafaa afikishe sijui 2. So on my side sikuwa najua hizo vitu ni nini juu mimi naye najuanga mtoi akizaliwa anarudi kwa nyumba. Nyathi William en achiel kuom nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo. Ka familia ne to ne oyudo rude mane onyuol kane kod grams 800 kod grams 900. Hawi marach adhula mar tho mar nyathi achiel pod gin go e chunygi. Mtoto alizaliwa akiwa na 900 grams. Walikuwa twins. Sasa huyu ndiye alisurvive, mwingine alipass. Nili expect mtoto mkubwa. And being that hatukuwa tuko prepared bado kupata mtoto. Sasa haikuwa rahisi. Pale hospitali ungepata saa zingine wanataka dawa, hamna hiyo pesa, babake pia ni mtu ana wazazi. Sasa tulikuwa tuna depend tu kwa marafiki. Magi gin moko kuom jonyuol mane ochopo e romo mane obak kod migao mar thieth kaachiel gi riwruok ma ok mar piny owacho mar SANCSA e boma ni ma Nairobi. Migao mar thieth oyango e romo ni ne gin kod lek mar duoko piny kwan mar nyithindo ma wito ngimagi yare 21 ewi 1,000 nyaka 12 ewi 1,000 mar nyathi ka nyathi ma inyuolo e pacho ka. Kaluwore kod ripot mar migao mar thieth, nyithindo ma inyuolo to tho ka atamalo 66 mar nyithindo ma tho kama ni piny mar higni 5
to atamalo 51 wito ngimagi higa ka higa. Prematurity is the leading cause of death of our newborn babies in the country. Currently, when we talk about newborn mortality, 21 deaths per 1,000 is a high number for us as a country. Globally, we are aiming to reduce our numbers to 12 or below by 2030. And we are here gathered because we need to advocate more for these premature babies. Higani nyasi mar dhialo odiochieng' nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo timore e kaunti ma Murang'a, kendo tend kaunti no koni kuom higni gisego okang' mar neno ni kwan mar nyithindo ma tho e ute thieth odok piny. We also encourage them to deliver in our hospitals, because when the babies are born in the right place, then the outcomes are better and cannot be compared with babies that may be born at home, which we really advocate against. Higa mar 2023 kende, nyithindo mani piny mar higni 5 mane owito ngimagi ne gin 4.8. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoromogi gekanya dwani mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en marang'i chwelo kikidhi mabora pod waduogi weche mamoko. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. On November the 15th, we will have the Grand Convergence, a massive gathering of citizens, supporters, and leaders from every corner of Kenya. This is more than an anniversary. It is a historic convergence to honor the architect of our nation's democratic journey, ODM at 20, honoring the legacy of Baba Raila Amolo Odinga. Tukutane Mombasa. Donge ni wachona kapo ni gima rach motimna ok anyal weyo, kik apar gima ji boparo kuoma. Anatim gima chunya wachona, to mane gima timo sani waya. Mazoezi tutafanya, miondoko ya Farao, tukawashika tafinya, kwani sisi baba lao. Nyewa masani krango gimos nyiri masani okethore. Angimino lep, agado kado kan nyuli lokoro urak. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi,
Now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakora gi moko kuom jotend duond bura mar ODM mowuok tungo suo gi jowetegi magikoni sani otenore gi sirikand William Ruto kendo koro chalne gitemo jwang'o duond buch ODM mano siro gi lwedo. Kaka jafwambo marwa mawuok Mombasa Georgia okoleronwa, jotelo go ramo ni mbi ma duond burano ni godo ok nyal miyo girem chungo jago mabiro laro komten piny e yiero mabiro. En nyasi manobagi e kaunti ma Mombasa mane okelo kanyakla rowere manie duond buch ODM, nyasi mar hingo higni 20 mag duond burano. Kae, siasa mag pogruok ne onyiedhore, kuma moko kuom jotelo mag duond burano ne jowuok tungo suo gi jowetegi magituoni chal ni osenimo e sirkand William Ruto. There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Sisi kama ODM, sisi hapana chama ya serikali, sisi hapana chama, we are not a government party, we are an opposition party. Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. If anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichojazaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. Gikoni kaluwore gi kaka siasa mapacho kachalo, ruwere emanyaka tokoro wuogoko motegno, kendo kao ng'ala manyime mar kelo lokruok e pacho ka, to chutho kaluwore gi midhieche maduond burano osekale mar bedo kod uma malach. ODM was born from protest, it was raised in resistance, and the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. And we must do one thing that Baba wanted. It is upon us, the youth, to stop corruption in this country. If you do that, everything Baba wanted will happen. ODM is the party for democracy, for human rights, na kupigania wananchi. Naomba kwamba tuendelee to fight for what is right, even if it is not convenient to say so. Giramo ni duond burano nyaka chung kar kende, ma ok nenore ka gima gitenore korka piny owacho kata obedo ni moko kuom jokanyono ne opod negi lemo ei sirkal. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad based. Mimi najua wengi wako hapa, wako na case kotini. Kwa hivyo we cannot be talking about broad base, when our youth are rotting in prison. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. Wanachama ODM, murudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuomba-omba.
Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Magi negiwacho ka bende gichiwo siem ne moko kuom jotend duond burano mondo mi owek bago jopiny to chutho e wi chung' ma gibiro kawo e yiero mabiro. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Sisi ndio chama cha kupigania haki. Sisi ndio chama cha kusimamia ukweli. Sisi ndio chama cha wananchi. Na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawadhi nyime ni jopuonje mag junior secondary ochano bago ng'anyo chakre dwe mar achiel higa manyien poni piny owacho okomiyo gi tich e yo mongirore. Jopuonjgi mane twak kod jofwambo ma Nairobi okoni weche ma jatend piny nyocha wacho ni negichuokogi e tiyo e orak kuom higni 2 kapok omigi obok mar tich ayanga ok en adiera. Edwis Ochieng ni kod mathoth. Higa achiel rumo nyaka ne jopuonj mag junior secondary kidieny mar 2 chak tich ayanga. Gisebedo ka gisundo piny owacho mondo mi omigi barupe mag tich e yo mongirore kapok higa orumo. E twak maggi kod jofwambo gi keyo odiechieng' ma kawuono, gisingo bago ng'anyo kendo bedo oko mar klas oni Januar ochopo kapok omigi oboke mag tich e yo mongirore. Are not confirmed by January. We are starting on Monday actually to be on the streets. On January, we will just be waving at the students. And we move on. It's because we need the money. It's our right thing. That yesterday, Mr. President said we signed 24 months. Nani aliona 24 months kwa karatasi? By December 31st, we are finishing our contract. We need to be confirmed, and that is what we need. Jopuonje gi ywak ni omenda ma giyudo kaka osara ma en shillings 17,000 dwe ka dwe ok nyal dhirogi kod anyuola gi kuom thuolo ma higni 2. No confirmation, no renewal, no step. Mr. President, we as the intern teachers of this nation, we are sending you this message, loud and clear. Our internship contract was supposed to end on 31st December 2025. We are not going to renew. Mr. President, the 17,000 stipend that we are being given by the TAC cannot sustain us with this harsh economy. But because we know you are good, we are saying that, Mr. President, we have young families. Some of us cannot even marry because the 17,000 is very less. Bende gidwaro mondo mi oketgi e lela kaka omenda mane ochiw ne duol matayo jopuonje ma TSC ma shillings billion 7.2 ne otiyo. Mr. President, money was allocated to the TSC, Teacher Service Commission, 7.2 billion, June 2025. We want the commission to come out and tell us where this money has been used. According to the internship agreement and the contract that we signed, it clearly and vividly, palpably stated that we are going to serve for 12 months non-renewable, which is equivalent to 12 months. So it is non-renewable. So, Mr. President, yesterday we saw you saying that you had agreed with us that it is 2 years. Muguls, did you sign anywhere a contract saying that the internship program should run for 2 years? No! Ndiko margi biro bang jopuonje 20,000 mane ondikie kidieny mokwongo bende bago ng'anyo mane okawo ndalo eka yiemigi barupe mag tich e yo mongirore. Chieng Elvis, Ramogi TV. Erokamanya Ochieng Elvis. E kinde ma piny ngima ne dhialo odiechieng tuo mar sukari kata World Diabetes Day, jotuo mag sukari e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak ewi nok mag yedhe mag tuo sukari e osuptende mag sirikal e kaunti no. Jotuogo dwani sirikal kaunti ma Homa Bay oket yedhe mag tuo sukari moromo e osuptende mag piny owacho mondo giyud kaka ginyalo konyore. Giwacho ni giketo mana genogi e sir mag yedhe mag yudo kuom riwruok mar MSF mabede konyo mar osuptende manok kende kaunti no. Jotugo mane oloso e kar chung'od bura ma Homa Bay Town
Okoni thothgi tiyo gi pesa mang'eny mar wuoth ka gidhi omo yedhe mag sukari e kar thieth manyal kinyi gi mano ma Marindi ma MSF chiwe yedhego nono maonge chudo. Katelo mar MSF e kaunti ma Homa Bay to yango medo mi tiyo kanyakla gi sirikand kaunti no mane ni jotuo ma kamano yudo resruok e weche mag thieth. Ndalo mokwongo naluorga nikech naneno ni abro bedo ka chuora kendo nayot ahinya, lakini nyocha machiegni ka nokel yath manyien. Ok en yath manyien, en nobedo improved. Nokel sindan e kalam, sindan mathin ma kata kichworigo ok iwinj lit. En mosebedo ka kora tiyo kode nyaka sani. Jomoko a mabor kata Ugis, jomoko a nyaka Suba kocha. Koro ng'eni ka iti gi transport nyaka Marindi kata ng'eny. Emana kwaya ni ka sirikand gavana ma Homa Bay nyalo yie. To wang' ni ka gidhi go budget, ka higa manyien ka gigo budget, to giparie jotuo mag NCDs. Homa Bay kata Kenya msema jogo winjo matek. Problem wa face en achiel kuma wayude yath. Nikech Rangwe wantie gi facility. To facility mar Rangwe onge yath. En mana Marindi gi Nyalikinyi. Koro chuna na travel from kuma antie Rangwe kabiro Nyalikinyi manyo yath. Koro kwayo wa en mana ni ka county government nyalo keto facilities ma wantie go machiegni. Up to October 2025, we have enrolled more than 2,600 patients, of which 30%, that is 780 patients, are living with diabetes, and 42 patients have type 1 diabetes, while 738 patients have type 2 diabetes. Wadhi kaunti ma Siaya ka mandala ariyo bang' od bura mar kaunti ma Siaya podho paro mar chik magedo tayo ratich mond liete. Moko kuom mond liete kaunti no koro kwayo gavana James Orengo mondo TSA yie paro mar chik no mondo gichak yudo ber mare. Steve Biko notwagi moko kuom mond liete go kendo koro kolonwa paro mar chik no. Shadek mar jumani, od bura mar kaunti ma Siaya nokelo fungruok mor kod buonje chuny mond liete e kaunti no. Bang' rito kuom thuolo mohew higni 13 mondo puodh paro mar chik mabiro ritogi kendo resogi e midhiero mopogore bang' wito joheragi. En morwa maduong' e wigni kane Siaya County Assembly kotelnegi Speaker Okode kane oyie gite karorom gite ni mondo ratiro chik miluongo ni Siaya County's Widows Bill 2025 giyiego mondo kal mondo bed chik miluongo ni County Act mar Siaya County. E twak mane Ramogi TV obedogo, gi moko kuom mond lietego ne gilero midhiero ma gikaloe kaka tere yor achuna, tieko kwer mag mier e kinde pur kod golo cham e puothe, kwer mag gero udi e kind kwer mamoko. Ne giketa gi chike moko matek manok anyal. Koro iketa ni choncha kane chuori otho tidwa ni mondo irwak nanga chuori ma iye iwuothogo ni mano chike gi mano kimilagi. Gie kinde no noweya ot miluongo ni Simba kaka wogero ga Simba mare. Abede Simba no ka koth goya kuno mang'eny. As noketa e chik nwach gie kinde manotho no sama notho nonyisa mondo aringa kaw law motegno mabro betgo. Naringo badhi akawo law motegno maji. Launa abedo asiko ka wuothogo higni 2. Ka laune makata ka dhi e kulo tarwako kenda adhi kulo taluoke tachwarwake kong'ich. Ogo kod gi mbaka to wayudo ni gin gi pek ahinya e weche mag lowo. Yudo ni ka dichuo osenindo to koro ka yuochgi laro kod gi lope kendo chope okang' moro ma samoro yudo ka mine gi iriembo ma koro gidhi gi pang mane center oko. Moko kuom gigo ma paro mar chik no ting'o gin kaka chuga gulu mar omenda mar mond liete, keto gi thuolo mar ng'ado paro giwegi mar luwo kata kwedo chike machon go. Gino ma giwacho ni biro resogi e lwet achudhe mosebedo katiyo aritha gi chikego e hinyogi. Gulu ni dhi konyowa, odhi konyowa e puonjo nyithindo, wahole to gi medo business magwa. Gima bil ni aneno ka dhi konyowago. Ngima manwa kale kata ngima mana kale kaka dhako no machiliel. Kora neno ka joma kiny no wit chuogi kata kiny ok bi kale ngima
yani shida mana kale. Ewi mano, negi kwayo gavana Masia James Orengo mondo tiaseye chikno ni margi serite kuom higni buora. Oketie koke chikni mapiyo mi mondo nyal chako tiyo mapiyo mi mondo kawaloko hik omenda mabiro mambele ka to mondo onyal ket pesa madhi kony nyaka mond liete. Ponono gavana Orengo opodho paro mar chikno, kaunti ma Siaya biro ndiko historia mar bedo kaunti mokwongo miyo mon liete ratiro mar yiero okenge magikawo e ngimagi kod tayo mieregi tok wito joheragi mopogore kod tweyogi gi chike kod kwero machon. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano nya Steve Biko mano bene report matoro ayo machielo chenro en marangichwelo ote molo Facebook Frederick Bolo wacho na Ramogi TV neno maler Kariobangi kam ya msiasa lokore kinde ka kinde to mondo kik jopiny kali achiedh nade koro ledhi gi mibadhi nyaka rum. Opija jachuma wacho ni manya Masari ya Kisumu neno maler kendo makare kawan nya Masari ya Kisumu kod minoda mama Brighton aseko ker kod jochuma duto ma Kisumu. Frederick Omondi wacho ni wanjogem waluoro ter madakwa ter gi thuon. Mano ote mar Freddy Kanyadhi Vincent wacho neno waka intiere Kisumu Nyamasaria George Benja wacho ni aluwo chenro makare kabisa kadugo North Kanyamkago ka Wuod Nyawasi wacho namo giler maratari John Jasho watching live from Awasi. Fibio Lielo aneni makare anyathio Lielo ka ana ngomongo jaote Millicent ka wuok mweru panda Siaya County an kodi e chenro erokamano nyanya kwa Ramogi waka uyo machielo chenro en mar Angichwelo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds, and to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*413# to get verse of the day as your skiza tune.
Machiegni paw tuke gedo mar alap mar Atlanta Sports City osechopo atamalo 66 kendo igeno ni ibiro tieke higa manyien kaka nochan motelo ne chakruok mar gedo mare. Kano loso kinyima kawuono kinde mane otimo limbe mare alabno, jatend migawo mar tuke pachoka Salim Mvurya owacho ni gedo mar Atlanta Sports City biro rumo kochopo dwe mar 12 higa manyien. Mopogore gedo mar alabno, apeini reru kaachiel gi tuto mar pi ibiro tim gi bad migawo mopogore opogore. Mvurya ne oten gi jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi gi jagoro mongirore migawo mar lweny Patrick Mariro. Alap mar Atlanta en achiel kuom pewe ma Kenya biro tiyogo e bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. On the overall, we are now at 66% as of now, and we are in good progress to ensure that all the deadlines are going to be met. So by end of December, the external works and the physical infrastructure of the project will be done. Other materials are still being shipped. But by end of February, we should be able to operationalize this project. Nyakoro magien sachiel deka 45 e wange. Mano bende makelo giko mar weche manyien mag ang'ichwelo kama nanya kombedo kod weche no ni warom kendo e weche manyien mag oimore nyinga Simfros Okinda. Jaloko marwa en Wilson Ochuka.